Kwa weo wechego mag ng'anyo wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jatenda migao mar pur Lucas Musenda kaunti ma Migori wacho ni gie kinde ni gisechako timo tiegruok makare ne jopur kaunti no mar neno ni pur obedo makare kaunti no kendo giyudo chiemo moromo kaunti no ma Migori kokalo kuom tiegruok kanyakla kod nyiso gige pur kaunti no ma Migori. Koke kaunti ma Migori Jojuma miwaler mathothi wachni. Jatend migao mar pur pith jamni kaachiel kod kaunti ma Migori Lucas Musenda wacho ni ka okalo kuom puonjruok buche mopogore opogore mabende ong'ere kaka field days mag spiro ka gitime konde duto kaunti ma Migori koro osemiyogi thuolo mar puonjo jopur yorego mag pur manyasani kaachiel kod kata tudogi kod chiro mowinjore. Musenda wane ber ka jopur koro chopo rombegi ma ipuonjo jopur ma ong'ere kaka field days kata exhibition mabende wacho ni koro osemiyo kaunti ma Migori osego okang' makare wechego mag pur. Musenda wane ka ochako dwe mar achiel mar higa ni nyaka sani gisebedo kod romo machal koda mag gwenge mopogore opogore kaunti ma Migori kama jopur oseyudo puonj mopogore opogore ma oting'o pur e yor lony manyasani. Maonyesho haya yana umuhimu sana kwetu sisi kama idara ya kilimo kwa sababu huwa tunatafuta njia mbalimbali za kutoa mafunzo kwa wakulima. Na kuna mafunzo ambayo yanaweza kupeanwa kwa mkulima kwake kwa shamba lake. Kuna maonyesho ambayo yanaweza kufanywa kwa demonstration farm. Na kwa hivyo katika kalenda yetu ya kupeana mafunzo kwa wakulima, field days ni sehemu moja muhimu sana ambayo sisi tunaichukulia maanani sana. Mwezi huu wa 7, mwisho wa mwezi wa 7 tutakuwa Awendo pia na field day kama hiyo. Jatend migao ni wacho ni kata tarik 26 mar dwe gidhi bedo kod romo kata field day madhi kel jopur mopogore opogore kod jolony yorego mag pur. Roma idhi bagi stadium mar Rongo kama bende koro kwa jopur mondo koro wuog oko kendo kawo thuloni ma yudo tiegruok. Tuko na participants wengi, mashirika mbalimbali yakiwemo mashirika ya kibinafsi na mengine ya kiserikali ambao yamejitokeza kuja kuonyesha wakulima kilimo bora. Kuna mambo mengi ya kisasa ambayo yatakuwa yanaonyeshwa pale, kutakuwa na mafunzo teletele, na kwa hivyo ni nafasi nzuri ya wakulima wote kutoka kaunti yetu yote ya Migori, sub-county zote 8 tuweze kukutana pale ili tuweze kuelimishana. Jatend migao ni mar pur pith jamni kaachiel kod kaunti ma Migori wacho ni gombo margi ene jopur koro bed kod lony mopogore opogore to ahinya kindeni mantie lokruok mar kor lwasi mondo gidhi kod golo chiemo moromo kaunti ma Migori. Musenda wacho ni kata yorego mag yudo chiro makare be nyaka sani koro giloso mondo koro jopur koro bed kod yot ka gisetimo keyo margi kothe mopogore opogore. Ne ojiwo gande kaunti ma Migori duto mondo rwak chiendogo mag pur mopogore opogore ka wacho ni kaunti ma Migori nitie kod lo makare kod lwasi maber yorego mag pur. Ne Nyakalondo Maramoyo kuoke kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo.